Judith Omondi, Ramogi TV. Koth mapek masani medo chwe pacho ka okelo midhiero ne oganda gwenge ma Ombaka e kaunti ma Kisumu. Kamoko kuom jodak makono koro jote skund primar ma Nyamasao kapod gintiere kod luoro ni koth mapek mapod chwe biro darogi e skund no. Jodak ma Ombaka go ywak ni pok giyudo resruok moro amora kowuok kuom sirikal mar kaunti no kata obedo ni singo yande osechiwo. Ndalo bura nyaka ne koth mapek chak chwe thoth gwenge ma pacho ka. Mae chal mar gweng ma Ombaka e kaunti ma Kisumu. Miere opong' gi pi bang' koth mapek no kelo midhiero mar oula ka thoth yore koro ok kalre. Jamni kod jodak ma Ombaka onge kama ginyalo chwoyo wigi. Ma ochuno jodak ma Ombaka mondo mi odar e miechgi kendo gimany kuonde dak mamoko. Wachopo e skund primar ma Nyamasao e kaunti ma Kisumu. Kanyo ma oganda modaro wuok e miechgi nikech oula koro jotie. Pigni nodar wa tarik 9 ema nwabire ka. Kawuono en tarik 20. Wan gi ndalo 11 nyaka nwabi kae. Kata kamano, nyaka ne gidari e miechgi nyaka sani. Onge kony moro amora ma osechopo negi ataro mar singo manochiw gi sirikand kaunti no kod sirikal mamalo. Onge gimoro amora ma pok waneno kata ng'ama obiro lemowa. Obed sirikal mar county government, obed mar national government, onge ng'ama osebiro ka. Waneno mana area chief and the assistant chief. Wan gi tau mineno kora wang'. Tau mineno kora wang'. Tau ya yagu. Ili nyathi yuak to imbi yuak. Ing'ama mongi nyalo tara kata nyathi be nyatara. Ko ere kaka dwa kon. Kon ugi chiemo do kama chiemo mwadwaro. Chiemo kene mwadwaro e yuak kae. To gi gima loso nwa aora. Wang' nam. Emu kelo tinga mondo oywa obugunwa lo olos nam mondo oyud konyruok. Ka onge to watho warumo. Oganda go ywago tuoche ma koro sieko mikelo gi koth mapek no. Ka midhiero no bende koro kelo ng'ikruok ne jopuonjre matimo penj mar KCSE. Madhe. Okne kodhi. Kata ka mulo kama adiyo matina man okne. Nafura tu. Rama zaidi makata ko chokne rama tarama piwang machwir. Kul ka be pi donje, maka pi odonje. To kumwadwa chiko wakia. Nikech Ombaka sekondari pod nyithindo time penj. To ko yiene janyuol moro amora dak Ombaka evacuation center nikech nyithindo ni kachacha timo penj. Gikwa piny owacho mondo mi ochik ne gi oule miechgi kaka yor kedo gi gudruok mar oula e alwora ma Ombaka. King'iye kaka gigonwa daik. Nikech mane masandowa. Sani wan gi jirani Kanyagwal ka. Kanyagwal kodar. To wan wadar. Nikech Kanyagwal nyokel ne gitingni. Mogo wang' aora. To wan tingni mokelo korwa koni onge. Koro wan gi shida. Koro kade gikel tingni magigonwa daik magidhi gichodhnwa wang' muchari kachacha. To wan maber wanyalo dak e mierewa. Geno mar jodak ma Ombaka en ni gibiro yudo kony mowinjore ahinya te kinde ma koth mapek medo goyo gwenge ma pacho ka. Kapod wa goyo tarubin nyakoro mga jwang' wechego motenre kod koth mapek